Amen. Amina. Chokruok duto te wamosre yamo kama. Basi mkutano tusalimiane hewani. Dak wamosre uru maber, wamosre uru yamo wate. Tusalimiane hewani vizuri. Chunya ogone Ruoth erokamano godiochieng'. Moyo wangu unamshukuru Mungu na mchana. Ma ochopo kodwa e arita mogik mar nyaminwa Feni. Ambaye amefika nasi kwenye mtazamo wa mwisho wa Feni. Awuoro Nyasaye momiyo aneno ka chokruok chalo ka gima Feni nye en mana ng'ama nyodak dala ka. Ah, basi mkutano inakaa ni kama Feni ni kama alikuwa anaishi hapa nyumbani. Tho mar ng'ama ong'eyo Nyasaye tich yotie mokalo. Basi kwa yule ambaye anajua Mungu kazi yake ni rahisi. Feni waselemogo e yo motegno dweche 2. Feni tumeshiriki naye kwa kishindo miezi 2. Ndalo duto te e kinde maseng'eyo Feni kaka jakwath. Kwa muda miaka yote ambayo nimejua Feni kama mchungaji. Feni ne en ja missions, nodhi e injili, odhi e injili, odhi e injili. Feni alikuwa mishonari, mtu wa huduma, anatembea akienda kwa injili. Nyaka kinde moko koro akete piny ka waloso chokruok Dandora. Mpaka wakati mwingine nikamketisha chini tukitengeneza mkutano Dandora. Tang'ise ni Feni tich Nyasaye mitimo mar piny duto ber ahinya. Nikamwambia Feni, kazi ya Mungu ambayo unafanya duniani kote ni vyema. To bed kod foundation mari kamiyudie, midongie, mimodhie wach Nyasaye kod kamiwuok kiaye kidhi timo mission. Basi uwe na msingi mahali ambao unakunywa maji na kulishwa, unatoka unarudi pale. Kaka jotich Nyasaye mang'eny aswa idara wa mar yalo gi idara wa mar wer. Kama wajakazi wa Mungu haswa kwa idara ya mahubiri ama waimbaji. Thothne percentage mang'eny inwang'o ka chuny mar dhi e piny duto nolimo ahinya. Basi unapata pasenti kubwa sana hiyo roho ya kutembea kwenda duniani kote imetuingilia. Ma kata ng'ato en jatich Nyasaye to ok inyal make gi wende miyude kama ochung'e. Hata kama mtu ni mjakazi wa Mungu huwezi mpata mahali anakaa. Feni no amua ma obedo achiel kodwa. Feni aliamua kawa mmoja wetu. E dweche 2 go ne ok anyal some matiek ngimane kaka chalo. Kwa miezi 2 singeweza kumsoma ama kumchunguza nikammalize. Dine wadhi kode e higni moko mogwarore, dine ang'eyo ni kare Feni nosetedo kawamoya. Basi ningeenda naye sana, ningejua kwamba Feni aliwahi oleka mahali. To onge wach, gik moko timore kaka Nyasaye opango. Basi hatuna neno, maana kila kitu inatendeka kulingana na mapenzi ya Mungu. Feni ok obedo kodwa manok, obedo obedo, Feni ok obedo kodwa mang'eny, obedo kodwa manok to tuo goye. Basi hakukaa nasi sana, alikaa nasi kidogo na akapata kugonjeka. Mobede osiptal wigi 2. Akalazwa pale hospitalini kwa wiki 2. Wigi 2 mobede osiptal no ok oduogo e ode. Hizo wiki 2 alivyokaa hospitalini hakurudi kwa nyumba yake. Gikone nine chunye odhi e yweyo. Basi baadaye roho yake ikapumzishwa na Mungu. Ago erokamano ne jotich Nyasaye nyewa makore e chuny achiel. Asante kwa wajakazi wa Mungu, mala tulishakamana kwa umoja. An kod pastors ma jotich Nyasaye ma wang' nomosowa kasetieko injili to wadhi iko. Kuna wajakazi wa Mungu ambao wataweza kutusalimu tukishamaliza injili na tunazika. Manyoche nochung' kodwa e tich mar injili mar wach Feni. Wale ambao walisimama nasi kwa kazi ya injili kwa ajili ya Feni. Kendo gimuomo kodwa mondo gibed kodwa e kuyo ni. Wamekuja nasi ili wawe pamoja nasi kwa maombolezi. Jowadwa ma anyuola mar kumonyuole Feni. Basi watu wa ukoo mahali Feni alikozaliwa. Ne wabedo godo e meeting ma chunywa nochamore mane wanwang'o ka chunywa obedo achiel. Tulikaa nao kwenye msemezano tukapata roho yetu inaweza tembea pamoja. Ma wachak wayudo kaka nyuola maka be watudorego. Tukapata tena ukoo wa hapa tukawa nao pamoja. Kwe nyobedo maduong' kabisa e yor tudruok mar liendni emomiyo koro timore kama. Basi kwa ajili ya hii matanga amani ilikuwa kubwa sana, ndio maana imefanyika hivi. Nyasaye mondo ogwedh chairman mar anyuola madala gi Feni miluongo ni Kennedy Omiti. Mungu aweze kubariki chairman wa kwa kina Feni ambaye anaitwa Omiti kod jakom maduong' manyande dala ka ma e wawuoyogo sani, na mwenyekiti mwa hapa ambaye nimeweza kuongea naye sasa. Ne watiyo kod chuny achiel. Tulifanya kazi kwa roho moja. Kaachiel kod jowadwa ma jopak Nyasaye mobedo e hema kagi. Pamoja na wanasifa wenzangu hapa ambao wamekaa kwenye hema. Ne watiyo kaachiel kotelne kod chairman miluongo ni Ken Ojung'a. Tulifanya kazi pamoja tukiongozwa na mwenyekiti Ken Ojung'a. Kendo nye wawinjore ni giwa watimo kaka jomowar kanyakla. Na tulielewana vitu zetu tunafanya kama wajakazi wa Mungu ambayo wameokoka pamoja. Ei wach Feni ne wachalo jomobedo e kendo mar misango ji ariyo. Basi kwa neno la Feni ilikuwa inakaa ni kama tumekaa pamoja kwa safari moja. Jatich Nyasaye Ken Ojung'a en jadolo motelo ne kanisa maduong' ahinya. Mjakazi wa Mungu Ken Ojung'a ni kuhani ambaye anaongoza kanisa kubwa. An be nyachung' kaka jadolo manye wuon Feni manye Feni lemo. Mimi pia nilisimama kama mkuhani yule baba wa Feni. Wamosre ure yamo kama. Tusalimiane hewani. Omiyo jaduong' Ojung'a otimore maber. Ndio maana mzee Ojung'a imefanyika vizuri. Nyasaye ogwedhi ahinya. Mungu akubariki. Kendo adwa na wach ne jowadwa ma jower ma jopak Nyasaye. Nataka niambie wanasifa hapa ni ka wan gi jadolo machalo jaduong' Ojung'a ma wan godo e dolo mar wach Nyasaye. Tukiwa katika neno la Mungu na mchungaji ama kuhani kama Ken Ojung'a. Gima wasewuoye kode kaka jodolo ma dhowo rade in koro ok ichak ikadhi tim. Kitu ambaye tumenena na yeye wewe sasa upiti na uongei. Kech it ok yomb lemb. Maana sikio iwezi ikapita mashavu. Wayie ni tich manywa timo dalani Nyasaye oyudo duong' ok wan. Basi chochote ambacho tulifanya kwenye hii boma Mungu ndiye anapokea utukufu, sio sisi. Nikech ka wadwa pako gik ma wan wawegi watimo to wadhi kawo kar Nyasaye to wadong' josunga. Basi tukichukua chochote sifa ya kila kitu ambacho tumefanya tutakani kama tunajigamba na Mungu anapoteza. To sunga ema telo eka puodho bang'e. Na basi kwa kujigamba ninatangulia alafu kuanguka inakuja baadaye. Sunga nogolo Gachagua e ofis kama iyudhe mo moduoke dala. Basi kujigamba imetoa Gachagua kwenye ofisi ikamrejesha nyumbani. Ka watimo gik mwatimogi for the glory of God. Tukifanya haya yote ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. To ka wan ema wakawo gi lori to kata ni wakel mana Feni gi ndege ema piyo ka. Na sisi kama tumechukua utukufu hata tungemleta na ndege mpaka hapa. To ok gima lich ne Nyasaye. Hiyo sio kitu kwa Mungu. Koro jasunga jowadwa kik wasungre uru, kik wapamuru agowa, wawach ni all the glory back to God. Basi tusijigambe, wacha tuseme utukufu wote ikamrudie Bwana. Wapamuru ne Yesu ja Nazareth. Tupigie Bwana Yesu makofi. Omiyo Nyasachwa mondo ogwedhwa kanyakla. Mungu wetu atubariki sote. Adwa ni mondo ayal injili. Nataka nihubiri injili. Wan ka kod nyithindwa gi, gisetwere kodwa ahinya. Tuko na hapa na watoto wetu wamejikaza sana na sisi. Kata gimako video nyaka wang' giwuo ka watieko. Hata wakishika video na wao pia watapata nafasi ya kuongea tukimaliza. Kijenda ariyo morwako lewni marumbule gi magi yawuota. Basi hao vijana wawili wamevaa uniform inafanana, hao ni vijana wake. Giyawo kambi mar media kama nyocha Feni leme iluongo gi ni Dipex TV. Basi hivyo vile wamesema wamefungua kampuni yao kwa kanisa mali Feni alikuwa anashiriki. Kendo gin bende idara mar media no nye gikawo ma gitiye gi pesa gi giwegi. Wao wenyewe idara ya media wamefanya na pesa yao wenyewe. Iluongo ni Dipex TV. Inaitwa Dipex TV. Magi jawuota e kanisa Nairobi. Hawa ni vijana wangu kwa kanisa la Nairobi. Un be Nyasaye ogwedhu nikech umiyo gini dhi e yamo. Nanyi pia Mungu awabariki maana mmefanya hii kitu inaenda hewani. Imake kanyo video, timake kanyo online. Inashikwa video na inashikwa pia kwenye mtandao. Kod ka DJ Los be ung'eyo, DJ Los ni bende osiepna. Tuko hapa na rafiki yangu DJ Los ambao mnamjua. Kendo ne osiep Feni. Tena alikuwa rafiki ya Feni. Nyasaye ogwedhu mang'eny. Adwa yalo injili. Nataka nihubiri injili. Jolweny awinjo ka Nyasaye olor e chokruok mar Feni Nyabanya. Nimehisi Mungu ameshuka kwa mkutano wa Feni. Kendo aneno ka jower mamon onyono piny ka thuondi. Nimeona waimbaji wanawake wamekanyaga chini vizuri. Nyawacho ni dalani wadwa we muma. Tulisema hii boma tunawacha Bibilia. Kendo wo omera wuodwa moya. Wewe mwana wa Moya, Onego ipuonjri kuom gimineno ni. inafaa ujifunze kwa kitu ambayo umeona. Mokwongo golo ogudu sama yalo, golo ogudu ket piny. Aya, toa kofia. Chokruok wachna mbele. Semeni amina. Oh, kijana ni oneno Nyasaye. Huyu kijana amemwona Mungu. Kendo tho Feni samoro nobiro mana tere ir Nyasaye. Basi inaweza kuwa kifo ya Feni imekuja ili uende kwa Mungu. Nikech nitie gik ma Nyasaye timo mopogore gi dhano. Maana kuna vitu Mungu anatenda tofauti na wanadamu. Kendo Nyasaye ogwedhi wuodwa moya in be nyibedo gi chuny mobolore miwacho ni chiegi kaw ibiro iko. Basi nawe pia Mungu akubariki, maana ulinyenyekea na ukasema mke wangu ninamzika. Injili madwa yalo ka wawe mume lweti wari. Injili ambayo tunaacha hapa, tunaacha Biblia kwa mkono yako, unaokoka. Awacho ni adier ni kata ka ok ikawo to jamalaika nolimi ka wawuok. Ninasema hata kama hujachukua, malaika atakutembelea hata kama tuko. Chokruok tego nauru na amen. Mkutano sema amina. Kech en ma koro nyaka odong' gi mumb Feni. Maana yeye ndiye lazima baki na Biblia ya Feni. Nyaka in ema koro idong' gi mumb Feni wuod mama. Wewe ndo utabaki na Biblia ya Feni. Wuoyi be idong' go kanyo wuoyi mopong' ma wuodi. Umebaki na kijana pia hapo, kijana shujaa. Koro wuodi ni umakogo mana lwetu kudhi e kanisa. Huyu kijana munashikamana mikono mukienda kanisani. Kendo wang' nwalamni Nyasaye maratego, Nyasaye mar onni. Tutakuombea Mungu wa ushindi. Adwa nasom yienauru mondo asom wach Nyasaye mondo watim weche modong' to wadhi e iko. Miniruhusu basi niweze kusoma andiko kisha niseme machache tuende tuzike. Nyasaye mondo ogwedh min Feni. Mungu abariki mama Feni ma oseyware kodwa ahinya, ambaye amekaa nasi kabisa nyaka nyoche wachaki. tangu tuanze. Ondikie muma mar tich joote 10 Matendo 38. Imeandikwa kwa Matendo ya Mitume 10:18. Wacho ni ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu ja Nazareth gi Roho Maler kendo gi teko mi nowuotho kuonde maber, kuonde kotimo maber kendo kochango ji duto ma Satan sando nikech Nyasaye ne ni kode. Nyasaye mondo ogwedh wachne. Mungu abariki neno lake. Odiochieng' saa 7 saa 8 ka wakowo nyalweny. Mchana saa 7 saa 8 tukizindikisha mwanavita. Anyuola pod awacho ni gik moko duto te motimore ka wamiyo Yesu duong'. Familia tunasema kila kitu ambayo imetendeka hapa utukufu ni ya Yesu. Kendo sama ne wabedo e bura kod anyuola, wakati tulikaa kwenye kikao na familia, ne bet adwa temo penjo anyuola weche moko matek matin to ne giloyo gi bura. Kidogo niwaulize maswali magumu ila waliweza nishinda kidogo. Nikech mana kaka jowadwa gi ne lero, vile wenzetu walikuwa wanasema, Feni nochako tuo mobedo wigi 2 e osiptal. Feni alianza kugonjeka akawa wiki 2 hospitalini. To e wigi 2 go onge ng'ama ne waneno mano represent kaka anyuola by that time. Kwa wiki miwili hakuna yeyote tulimuona kama familia aliyekuja kama familia. Kanyo be puonja ni ka ji obedo joka ng'ato to communication e dier oganda e dier joka ng'ato is very important. Basi hapo pia inatufunza kwamba amani, watu wakiwa wanatembea kwa pamoja kama familia, masemezano inakuwa vizuri. Ne giketo na ler ni ne ok ging'e tuo mar nyaminwa Feni. Waliniambia wao kama familia hawajui ugonjwa wa Feni. To nikech wach Nyasaye omiyo joma obedo piny e makagi gi jotich Nyasaye gi nochulo ne nyathi ma nyakono bil kayware kode kotuo. Lakini kwa sababu ya neno la Mungu ilifanya waimbaji watumishi wa Mungu hawa wasimame na Feni wakati alikuwa mgonjwa. Kendo e chuny mar achiel no nogik ma watiyo kanyakla ka koro wach ni oriwo ji nyaka anyuola ma jali ochopo dala ka. Roho ya umoja ilifanya tukatembea pamoja mpaka tukafanya kazi na familia, ndio maana siku ya leo amefika hapa. Kendo jo-Kadem ka wagonu erokamano. Tena watu wa Kadem tunawashukuru. Nikech kanye wabiro ka to chunywa be chunywa chandore. Wakati tulikuwa tunakuja moyo wetu ilikuwa na sita sita. Kaluwore kod uma moko mane wawinjo chien mar historia mar Kadem. Kwa kulingana na fununu ya historia tulikuwa tunasikia kuhusu Kadem. Ne wawinjo uma ni jo-Kadem gin joma ka weche moko ok oriere maber to girodho ji kendo gidino ni ji gotieno. Ati watu wa Kadem mambo isipokuwa sawa munapigwa na munachapwa. Koro apenjo miti no miti nonane ka jo-Kadem dhi rodhowa. Tukwambia miti, hebu chunguza kama tunaenda kuchapwa. Tago erokamano ni kare Yesu oloso piny. Ah, nashukuru Mungu, kumbe Mungu ametengeneza dunia. Nye wabedo ka gi kwe ma kata bur ma nye ikunyo kanyo ok waneno ng'ama ng'ama oting'o chang'a. Ah, tulikuwa na amani, hata hii kaburi hatukuona mtu amebeba pombe. Ago erokamano ne jodongo mobedo piny gi jodongo Nyasaye ogwedhu kuom puonjo kijende. Ninashukuru wazee, asante kwa kufunza vijana. Omiyo koro wane wane gi kwe ma kata ka jomoko ba wach liel liel oting'o nyaka janeko. Basi tuko na amani, hata wengine wakirusha maneno ah, matanga iko na mwenda wazimu wake. Kech ayudo ka joka wamoya onge wach moro noneg Feni. Nimepata watu wakawamoya hawana maneno kwamba Feni ameuliwa. Koro jago dhoge noneg Feni keche mohewe terure e makacha miuru ring'o akinga auchiel. Mtu wa kusema Feni ameuliwa ni njaa ako nayo, mpeleke kwenye uga apewe nyama akule. Odog dala koyieng' kokolo lake gi toothpick. Arudi nyumbani ameshiba akitoa meno na toothpick. Nikech joka wamoya okia wachni. Maana watu wakawamoya wajui hii maneno. Nikech tho monego Feni e tho manyocha onego Gachagua, manyocha onego minister mar ng'awa cha. Eh? Kifo ambayo imeua Feni ndio kifo ambayo iliua Ogola. Ah, kamano. Eh. Tho manyocha onego Feni mano onego Ogola. Ile ambayo imeua Feni ndio iliua Ogola. Ogola ni nigi machineries te matong' ni kedo gi tho. Ogola to kedo gi tho. Ogola alikuwa na zana zote za vita, ingekuwa anaweza pambana na kifo angeshinda kifo. Chokruok ka dak ane chuo modonjo gi security man gi bunde nungo gi. Hapa sioni wanaume wameingia na marisasi kwa kiuno. To Ogola ne nigi security to gi bunde ni owuon. Lakini Ogola alikuwa na security na bunduki yake. To karo tho onego Ogola. Karo kifo imeua Ogola. Tho manyocha onego Ogola emonego nyar jokany ng'ato ni. Kifo ambayo ilichukua Ogola ndiyo imechukua huyu. Wan wadwa yalo mana jami ji kwe. Sisi tunataka kuhubiri yule ambaye analeta amani. Wadwa yalo ng'ama kapod in e bwo ringruok. Tunataka kuhubiri kama bado uko kuimili. Wating' lweto malo ni Yesu Ruoth. Inua mikono yako kwa Yesu. Jolweny wachnauru na amen. Sema amen mwenye vita. Asomo wach Nyasaye. Nimesoma neno la Mungu. Madwa ni mondo awuo e wiye manok to walemo. Ambaye nataka niseme kidogo na tunaomba. Ndiko wacho ni ung'eyo kaka Nyasaye. Na andiko linasema munajua jinsi Mungu nowalo Yesu. Alimteua Yesu. Gi teko gi Roho Maler. Kwa nguvu na Roho Mtakatifu. Kendo nodhi kuonde duto kotimo maber. Alienda kila mahali akitenda mema. Ne joma Satan sando. Kwa wale wanateswa na shetani. E liend Feni nyalo yugi, wadwa wuoyo kuom ng'ama nowal. Kwa matanga ya Feni tunataka kuongea kwa yule mtu ambaye aliteuliwa. Kendo wadwa wuoyo kuom ng'ama olotho. Tunataka kuongea kwa ule mtu ambaye ameshinda kifo. Ratego madwa yalo ni manodhi e liel to kurni ok ochame. Shujaa huyu ndiye alienda kwenye kaburi na kuna hakuliwa na nzige. Yawuot thurwa ka migeno osedhi e liel to ok oduogo. Wengine vijana ambao tunawajua wameenda kwa kaburi na hawakurudi. E piny Kano thurwa Ondeto baba mitakatifu wuod Angoro. Pale Kano kwetu Ondeto baba mtakatifu mwana wa Ongoro. Dichuo manimoso ka idhi ire to igo chong piny. Huyo mwanaume ungekuwa unamsalimia unapiga magoti. Nyaka wuod Angoro ne dhi e liel pok oduogo. Mwana wa Ongoro tangu aende kwenye kaburi hajawahi rudi. Odongo Mango ma jakawango. Odongo Mango mwana wa Kawango. Nyaka ne ik madhi e liel pok oduogo. Tangu hajawahi rudi. Mohamed mar jo Salam. Basi Mohamed wa Waislamu. Nyaka ne dhi e liel pok oduogo. Tangu aende kaburini hajarudi. Gimomiyo wayalo Yesu. Kwa sababu gani tunahubiri Yesu? Nikech ochier owuok e liel ongima. Amefufuka ametoka kaburini yu hai. Chokruok te owachona na amen. Semeni amina. Ratego ngima. Yule shujaa yu hai. Yesu ngima. Yesu yu hai. Emomiyo wadwa yalo kuome. Ndio maana tunamhubiri kumuhusu. Ndiko wacho ni en emowale. Andiko linasema yeye ndiye ameteuliwa. Chuo osewal thurwa ka. Wanaume wameteuliwa hapa nyumbani. Kata josiasa osewal thurwa kama chuo thonegi. Hata wanaume wengine wanasiasa wameteuliwa, watu wakakufa juu yao. Minwang' ka sama en ei gari marateng'. Ukapata akiwa kwenye gari nyeusi. To yawuoyi to nitie maringo gi tiendgi nono. Kuna vijana wanakimbia mguu tupu. Sechego mikubwa ni kod Sequos kod Del Monte omadho ei gari. Saa hizo mkubwa ako na Del Monte na vinywaji anakunywa. Nikech owale. Kwa sababu ameteuliwa. To kata owale kamano. Lakini hata akiteuliwa. Te mamoko kosewal modonjo e lejiko. Wengine wakiteuliwa waingie pale. Akoro gone simbi ane kadwa ng'eyude. Ampigie simu kama utampata. Kare dhano kata owale orem. Ah, mwanadamu hata akiteuliwa basi amepungua. Abiro yalo ng'ama kigo. Hey. Nitahubiri yule ambaye hawezi akapungua. Chokruok wachna ni haleluya. Rastafarian. Bob Marley nowero ni Rastaman will never die. Bob Marley akasema Rasta will never die. Lucky Dube nowero ni Rastaman will never die. Lucky Dube akasema mrasta hawezi akakufa. To ne ok omono bunde make e street South Africa. Haikuzuia risasi kumshika kwenye street ya South Africa. Kare jomiwalo thurwa ka tho oloyo. Kumbe wanaoteuliwa hapa nyumbani hawana kinguvu. Emomiyo wabiro yalo nyarombo mar Kalvari. Ndio maana tutahubiri mwanakondoo wa Kalvari. Eh? Eh, Kata wal mana jaduong' moro ni en jaduong' anyuola. hata wateue mzee ni mzee wa kijiji. Nikech wan gi jodongo moko mako wal ni koro en e jatelo mar anyuola mar jaduong' gweng'. Maana tuko na wazee wakiteuliwa, wao ndio wa kijiji. To tichne en nono mon matindo ma chuogi otho. Kazi yake ni kuangalia wanawake wadogo ambao wamebaki wajane, Ma pod tindo ma pod tindo to wacho ni in binena bang' barasa. ambao ni wadogo, anawaambia wewe nione baada ya baraza. Eh, owale. Ambwa En gi power. ako na nguvu, Jal mok ne ka kowadgi odong' nono. aoni kama kwa ndugu yake imebaki bure. Owadgi tho athani to chiege madong' no obukore aboka ni konyango mowadwa okethre to pod angima ta jaduong' gweng'. Ndugu yake anakufa hivi na anasema konyango iharibiki na mimi ni mzee wa kijiji. To kawo makwache moro mogomo odhiambo gi kabut man gi silit achiel odhi loso kowadgi. Anachukua bakora na koti iko na sliti moja, anaenda kutengeneza kwa nduguye. Kowadgi modhi loso no to en dalane otame loso en gi yawuoyi ariyo mamadho kong'o to yanye. Kwa huyo ndugu yake ambaye anaenda kutengeneza, yeye kwake imeharibika, kuna vijana wanalewa na ameshindwa. Ojunga gimodhi loso kanyo onge. Ojunga kitu anaenda kutengeneza hakuna. Nikech kata dhako no puothe dhi gi buya to ok odo. Maana hata huyo mwanaume shamba yake inaharibika, hawezi akapalilia. Karo jatero ok dhi doyo. Huyo mtu wa kurithi hawezi enda akapalilia. Kendo nyithindo be ok iriwega e san. Wengine pia watoto pia huwezi weka naye kwa sahani moja. Chieng' alot jater chiemo dichiel. Siku ya mboga murithi anakula mara moja. To chieng' gima mit jater chiemo didek. Siku ya supu murithi anakula mara tatu. Ng'ama kogo opuonje to sama pod oloso kuon to iwene odwa muono ot. Akitengeneza ugali na kani kama anataka kunona nyumba. To koketo lwete chuny kuon to iwene oloso wuoche nyathi ma nyonyuol nyoro. Akiweka kidole kwenye ugali ni kama kiatu ya mtoto. To kata dhako no school fees mar nyathini otame chulo. Lakini huyo hata school fees ya mtoto imemshinda. Eh, to ok ochul. Alipi. Kare kata wal jaduong' gweng' onyalo rem. Hata kiteuliwa mzee wa kijiji anapungua. Abiro yalo osiep mondo liete. Nitahubiri rafiki wa Ok wach ni haleluya. Semeni haleluya. Jolweny pok awinjo ka yamo Asiwasikii vizuri Pok wanapita. awinjo ka yamo omakore. Sisikii kama uga imekamatana. Kech Nyasach ni nyadhonjo nyaka tim gimoro ka. Maana Mungu wawili lazima tende jambo. Kendo dala ni wawe muma. Hii boma tunawacha Biblia. Gweng' ni wawe muma. Hii kijiji tunaacha Biblia. Jaduong' jok joji osewal thurwa ka. Watu wameteuliwa hapa nyumbani. Ng'ama kodonjo kama chuo nitie. Mtu ambaye akiingia mahali wanaume wako To chalo dher Borana. anakaka wa ng'ombe ya Borana. Yawuoyi nyiedhe to mon be nyiedhe. Wanaume wanamkamua na wanawake wanamkamua. Kodonjo to chungo kong'o kret 10 moyombe. Akiingia anasimamisha pombe kreti 10 imemshinda. Owacho ni keluru bia imara kama Simba Tusker. Anasema leta bia imara kama Simba Tusker. Yawuoyi madho to were. Wanaume wanakunywa wakimuimba. Nikech oa e ofis Nairobi. Kwa sababu ametoka ofisi Nairobi. To mera chieng' ma tich orumo. Hiyo siku ambayo kazi itaisha. Modok e siro. Narudi kwenye sufuri. Mine ka jogweng' kudho mawach ni yawa kare piny luorore ga gi ji. Uone bwana, watu wa kijiji wanasema kumbe dunia inazunguka na watu. Mine ka ji wacho jooda piny ochamo wuod ng'ane mane jatelo. Useme dunia imebaki na mtu ambaye alikuwa tajiri ama kiongozi. Mine ka piny oduoke akand pat kira. Uone kama anarudi kwa kuvaa kankari. Ma kowuoyo e barasa mar anyuola koting'o lwete gi sei ni ling'. Akiongea kwenye baraza anaambiwa wewe nyamaza. Abiro yalo ng'ama nowal. Tutahubiri aliyeteuliwa. Chokruok wachna ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Wabiro yalo ng'ama nowal. Tutahubiri aliyeteuliwa. Chuo osewal to girem. Wanaume wameteuliwa lakini wamepungua. Dhano osewal to kudo joma nowalogi. Wanadamu waliteuliwa wakaipisha waliowateua. Apako Yesu jaber. Utukufu kwa Bwana. Wan kod mon mosewal mokudo wi anyuondgi. Tuko na wanawake waliteuliwa wakaipisha jamii. Dhako inyalo wal. Mwanamke anaweza akateuliwa. Mine kata ka liel ka koro wuothe to wuotho majestically. Ukiona kwa matanga akitembea anatembea kiupole. Omera wuotho catwalk. Anakanyaga kiupole. Chuo mang'iye wacho ni Nyasaye nochweye kogwen ka material ng'eny. Wanawake, wanaume ambao wanamuona wanasema kweli huyu alilindwa, aliumbwa kama material bado ni mingi. Jaber ka wuoyo to lembe kunyo dam. Wakati anaongea kimoshabu inaingia ndani. Oloso wiye mamoko we koliere wang'e ma kowuoyo to tang'e owe ni en misungu. Ametengeneza kichwa wakati anaongea zingine wazungu. Tema jachien ok dew. Ndio shetani akamatwi nayo. Jachien ok dew. Yeye hajalishwi. Kama jaber berie no. Mahali mrembo ni mrembo. To en en jajuog wang' ma kodonjo e liel to nyaka chief saye. Yeye ni Wadwa yang'o dhiang' koro dog dalani. Yeye ni mchawi, anaroga chakula. Akiingia kwa matanga kama hii, chief anamwambia tunataka kukula, rudi nyumbani. Abiro yalo jagol ayany. Tutahubiri naye toa matusi. Hey, teko tawinjo ka nie paw. Nguvu na hisi iko. Jolweny walamo ne ng'ato e pawni. Wanawita na wadembe mpo hapa. Chokruok te wamosre yamo. Mkutano tusalimiane. Wa, ne kata nyawana inyalo wal. Hata mama mkwe anaweza akaokolewa. Nyawana Mama mkwe inyalo wal ma, ma, ma kodhi kamar mare to en gi poch dogo. Anaweza akateuliwa, akienda kwa mama mkwe mwenzake ako na pochi ndogo. Nyawana ma kothe rach. Mama mkwe ambaye ako na roho chafu, Mano nie klas dayo. Huyo ako kwa darasa la wazee. Dayo manochako lemo konyako ka konyako nyaka tindo gowi tiyo pod onyamo ndawa ochamo gusau. Yaani alianza kuomba akiwa binti mdogo, bado amekuwa mzee na bado anakula sigara. Nyaka sama wuoyi kodi ni ok dwar nyikwaye nigi kifungu mar dhoot e thunde. Ni vile hata vile navyokuongelesha hataki wajukuu, ako na kifungu ya mlango kwa matiti. En dayo mawuondore ni wang'e onge to ka wuode okendo to siko mana otieno nyathine matiende tindo tindo ni yago kanye. Anajifanya ni kama haoni, lakini ndugu yake kijana wake akioa anauliza miguu ndogo umetoa wapi? En wuode kendo to riembo. Yaani yeye kijana yake anaoa akifukuza. Hey, dayo. Ah, shosho. Koromo sa aboro otieno. Ikifika saa 8 usiku. To dhi chung' e tok od wuode sa 9 nodwa nowinj gima wuode wacho gi chiege. Anataka kusimama kando ya nyumba sikie huyu anasema nini na mkewe. Jajuog ni era wuoyo to ng'iya. Wewe muganga naongea na wewe na unaniangalia. Ni kama timbe gi gafuko be moketigo oketigo oketigo jatelo mar mine. Na hiyo tabia yako mbaya ndio umewekwa kiongozi ya wamama. In be Jumapili kidhi e kanisa tikaso ji ni somna uru Zaburi 91. Ati wewe pia kila Jumapili unaambia watu nisomee Zaburi 91. Adwa chiwo weche moko. Nataka kupeana maneno. Wakelo Yesu nyarombo. Tumeleta Yesu kondoo. Wabiro yalo jateko. Tutahubiri mwenye nguvu. Ting lwete malo ni Yesu nyarombo. Inua mikono kwa Yesu. Jowadwa Yesu nowal. Yesu aliteuliwa. Omiyo kawuono nyar Oyugi iko ka ruoth. Ndio maana leo mwana Oyugi anazikwa kama mfalme. Kaka ne kafeni iko ka jakuo. Sioni akizikwa kama muizi. Aneno kiko ng'ama nowuotho gi Yesu. Azikwa aliyetembea na Yesu. Wacho. Ni wao ndio wamesema. Polo wacho ni gima dhano ok nyal. Mbingu inasema chochote mwanadamu hawezi. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Chokruok iwinjori koda e folidi kama. Tukielewana inua hivi. Awinjo kwa chiegni lamo Nyasaye. Na hisi tuko karibu kuomba Mungu. Yesu nowal jaduong'. Yesu aliteuliwa mzee. Owale ni nyithindi. Ameteuliwa kwa ajili ya watoto wako. Ojon kong'wen wan gi yie ema ka. Ojon kong'wen tuko na imani, amani hapa. Wan gi jaduong' mane ema ka ywago nyodo. Tuko na mzee hapa analia uzazi. Be iseneno jaduong' monyuolo yawuoyi to chalo ng'ama pok onyuol. Umeona mwanaume ameoa lakini anakaa ni kama hajaoa. Jaduong' onyuolo yawuoyi to chalo gima pok onyuol. Amezaa vijana ni kama jazaa. Kendo ka wan gi jodongo ma nyaka nyathine monyuolo osetome ayany. Hapa tuko na wazazi wamezaa watoto wao kwa tusi. Apako Yesu. Utukufu kwa Yesu. Owal. Owa, ameteuliwa. To bura loye. Lakini ameshindwa. Kae ma wan gi mon moko. Hapa ndo tuko na wanawake. Dhako chwe ma pache olal. Mwanamke ni mnono mpaka akili haifanyi kazi. Iluongo ni min Ombugu keth nyingi tigede. Anaitwa mama Ombugu, haribu jina, tengeneza mwili. Emomiyo wan ka gi chwo mon ma chwo gi riyo hotel. Ndio maana tuko na hapa na wanawake ambao mabwana zao wanaishi kwa hoteli. Nikech dhako kosetedo kuon. Mwanamke akishatengeneza ugali. Ne, kosetedo kuon karo. Akishatengeneza ugali. To okawo chwo 5 mogech bad gi dongo. Anachukua wanaume 5 ambao wako na misuli. Mago yawuoyi mane onyuolo gi chuore ne yawuoyi 3. Hao ni wanaume alizaa na bwanake vijana 3. Okawo jogoro ma yiago oriwo go dichwo e mesa. Amechukua watu wa goro wa yiaka kaa nao kwa meza. Apako Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Ineno kaka mon gi onyono piny. Unaona vile wao kama kanyaga chini. Mon mang'eny, mon mang'eny jochir, jochir mana sama, mon mang'eny jochir sama itimo timbe maricho. Wake wengi wako ujasiri wakati wanafanya tabia mbaya. Kendo kaka wan e dho nam ka. Sisi tuko kando ya bahari. Kadem chiegni gi dho nam. Kadem iko mbali na bahari. Mon mang'eny ichieno wang' gi tek nikech nowalgi ni timbe maricho. joma warogo ywak. Unapata mume anasema nisikupate kama wale walokole wanalia. Kik ayud kidhi kuma jogo ywak jogo. Nisipate unaenda kwa watu wanalia. Ochoko jodongo moko ni ing'eni jolemo mayo ji mon. Ameweka wazee, anasema hii ni maombi ni wawake. Jolemo mayo ji mon. Wake wanatabu, waombaji wananyang'anya watu waume. Dichuo ma dhoge riek, dichuo ma dhoge riek to chalo injin, ochalo mkokoteni maonge injin mamiyo mamiyo dhi. Mume mdomo kaya na kaa kama mkokoteni haina injini. Eh? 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 Dichuono. Mume huyo. Ira yalo to moko ng'iyo. Na ubiri wengine wanatazama. Ng'ama okia responsibility mar nyithinde, okia kata nying japuonj mapuonjo ne nyathi e sikul. Ule ambaye hajui mataji ya nyumba yake, hatajui yule mtoto mtoto anaenda shule gani. Ni en be kama chuo bet ni e be en gi weche moko ni kia ni be ineno ka Raila dhi kawo AU, be ineno ka Yeye Raila dhi pia kawo mali AU. amekaa anasema unaona kama Raila alichukua Ayubu, unaona. Ng'ama nyap manindo nyaka sa 5 odiochieng' koko Ule dhaifu analala mpaka saa 5. Eh? Eh? Apako Yesu. Bwana sifiwe. Apako Yesu. Sifiwe Yesu. Ni en bodwa ni dhako luonge ni baby. Yeye pia anataka mume baba mke amuite baby. Piki to yugono turo nyaka digresa. Ndefu imejaa na kama digresa. Eh? Eh? Dichuo maber en dichuo mong'e nying japuonj mapuonjo ne nyithindo e sikul. Mume mzuri ni ule anazoea na mwalimu wa shule. Omera lwero dhako. Anakaa na gana mke. Kata kora yalo to ng'iyo bero kanyono. Hata kikaa jinsi amekaa hapo. Iluongo ni molo, iluongo ni uma, en ka dhako dhi e chiro malo kacha to idho wi yien, oduogi ni dhako no moso jadi nyaka chopo e chiro. Anaitwa uma yake, anakaa na ipanda juu ya miti, anatazama watu wamesalimia watu wangapi. En ka ng'ato moso chiege kata liel kata osiko gaga ng'ano iwe ni en jowi. Yeye mtu akisalimia mke wake anaangalia ni kama jowi. En to chi ng'ato, omoso chi ng'ato mogwode e lwete. Anasalimia mke wa mtu mpaka aikune mkono. Ne adwa yalo Yesu manowal. Nataka kuhubiri Yesu manowari. Ting' lweti malo wach ni nyalore. Mkono inawezekana. Sa romo we koro akel Yesu. Saa imefika nilete Yesu. Atego wuod Jehova. Ndugu ya Yehova. Ng'ama omiyo apuonjo nyithindo ka nyuol osejwang'a. Mwenye fanya nimesomesha watoto kama uko amenitoa wacha. An Nyasaye omiya nyithindo 7. Mungu amenipea watoto wa 7. Janyuola nopenjo ni giyalo be biro puonjo ne nyithindo. Ukoo kauliza hii kuhubiri atasomesha watoto. Ei, ratego wuod Jehova. Mwenye nguvu wa Mungu. Ma chieng' moro waya moro. Siku moja dada anti yangu mwingine oluonga ni mondo adhi anyiedh dhok Limuru. Akaniita niende nikamue ng'ombe huko Limuru. Onyisa ni piny masani inyuolo nyithindo 2 ka joma riek. Akaniambia wakati kama wanazaa watoto kama mtu akiwa na akili. Anyise ni waya narado gi Yesu ok abi dhi Limuru nyiedho dhiang'. Nikamwambia nilikutana na Yesu sitaenda kukamua ng'ombe. Adwa yalo ng'ama nowalo osiep joma yanyo. Nataka kuhubiri ambaye alichagua wale waliokataa. Kendo kata iyanyi kawuono. Hata kama wanakutusi leo. Wao yanyi kawuono kiny nibed dhano. Wacha kutusi leo, kesho utakuwa mtu. Kendo iwinjo. Unasikia? Kata ionge pesa ma ji neno sani. Hata kama una pesa watu wanaona. Donja donja e yie kawuono mionge pesa. Ingia tu kwa imani leo una pesa. Nokel. Mwenye nguvu ataleta. Kata ionge ot maber. Hata kama una nyumba nzuri. Ratego kiny noger. Mwenye nguvu atajenga. Kata iyanyi ni nyuolo mopong'o duond ot. Hata kama unakutuzi umezaa unajaa nyumba. Nitie Nyasach Daudi ka Jesse. Kunaye Mungu wa Daudi mwana wa Jesse. Daudi wacho ni chon natin. Daudi anasema nilikuwa mdogo. To jaduong' ma wiye otimo lwar. Nikiwa mzee saa hii. Pok aneno ng'ama kare. Sijaiona mkamilifu. Ma Jehova ojwang'o nyithindo. Mungu akamuacha watoto. Polo odagi ng'ama odonjo kuome ok nyuol ninja. Mungu amekataa ule amekaa na Mungu hajazai ninja. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Toa mkono kwa Yesu. Wadwa lamo Nyasaye. Tunataka kuomba Mungu. Kech Yesu owal. Yesu ameteuliwa. John Kong'wen jachien okia kata ng'ato MCA. John mwana Ong'wen shetani hajui kama mtu ako MCA. An wuod Ahero. Mimi mwana Ahero. Janeno MCA mapurwa. Niliona MCA wa kwetu. Jachien okia degree ma ng'ato nigo. Pepa hajui cheti ambayo uko nayo. Chamo pesa mit mana ka in gi Yesu. Kukula pesa ni mzuri ukiwa na Yesu. Dak e permanent house ber ka in gi Yesu. Kukaa kwa nyumba nzuri na gari kama uko na Yesu. Riembo gari ber ka Yesu ni ei. Kuendesha gari ni mzuri kama Yesu ako na wewe. Omera degree mar nyithindo ber ka Yesu ni e dala. Cheti ulio nayo ni mzuri kama uko degree iko kwa nyumba. Naneno ka MCA. Niliona MCA. Wuode achiel mopuonjo motieko university. Kijana yake mmoja amefundisha chuo kikuu. Jochiende mag kuo lawo. Pepo ya wizi ikamkimbiza. Wuode jatelo nego ji, onego japiko. Kijana kiongozi akaua mtu wa pikipiki. Obiro kawo japiko to gidhi ginege e niang'. Akachukua mtu wa pikipiki anaenda kuua chini ya miwa. Gikawo japiko Ahero nitere kamoro. Wanachukua kula Ahero wanapeleka mahali. Gidhi nego japiko moro ni e niang'. Wanaenda kuua huko mbali. Mano wuod jatelo. Ule ni mume kiongozi. Kata ka koro iyalo injili tom. Hata ukihubiri injili. To jatelo moro sungu mako ni en gi kisungu madongo. Kuna kiongozi Marige amemshika kwa Kiingereza makubwa. Nofwenyo ni wuod jatelo ema nego ji. Alitambua mwenye kijana mwenye kiongozi anaua watu. Yawuowi nosomi moyude. Vijana walimtafuta wakampata. Oyudo ka gisenego ng'ato pesa ma giuso apiko. Kapata ameua mtu, pesa anaua pikipiki. Yiena ure ina lony kotene. Kubali nitoe hii koti. Wawa yal Yesu. Wacha nihubiri Yesu. Kawuono final day. Leo ni imekamilifu. Wago ni nyalo yugi uriti. Tunaambia binti Oyugi wabai. Polo gi piny nobed joneno. Mbingu na nchi atakuwa mwenye ushuhuda. Dichuo ni kohero kawo Yesu manye nyako duto kokawo. Mama kubali kuchukua Yesu, binti yake alichukua achukue. Omera kuo jachien mar kuo. Uizi, pepo ya uwizi. Wuod MC omake. Kijana MC akashikwa. Jawuoyi omake otere e bath ndara. Vijana akamshika kwenye kando ya barabara. E chuny Ahero tir sa 8. Pale Ahero saa 8. Okawo tael otwe kuome. Kaweka tael akamfunga. Ool petrol e wi nyathi jatelo. Ameweka mafuta kwa kiongozi. Nyathi okuod e wi jatelo. Mtoto akaibisha mtoto wa kiongozi. Omiyo weg wuonyo wiyi ni ing'e puonjo nyithindo. Wacha kujikuna kisha unajua kufundisha watoto. Mine ni pakri no nyalo kuodo wiyi. Unaona jisifu anaweza kuaibisha. Nowang' wuod MCA. Walimchoma kijana MCA. Sama iwang'e to ywak niya. Wakati wanamchoma kalia. Luongneuru baba wa jatelo. Uniite baba yangu kiongozi. Baba gi ogo simu niya. Baba kapiga simu akasema. Ka min gi ohero to dhiyo. Mama yake akipenda aende. Nyathino oromo kora. Mtoto amenichosha. Nowang' nyathi jatelo mobumo. Walichoma kijana kiongozi kaisha. Jachien mokia digri mar ng'ato. Pepo haijui cheo. Jachien mokia security ma ng'ato nigo. Pepo haijui ulinzi ya mtu. Emomiyo owal Yesu nyarombo. Maana kateua Yesu mwana kondoo. Owal jamak lwet ji. Wakati wewe kushika mkono wa watu. Owal jaywe pi wang'. Wakati wale chapanguza machozi. Owal jagol ji chien kuma ji odong'e. Wakati wewe ule ambaye anatoa watu mahali. Owal jalok sigand ji. Wakati wewe ule anabadilisha utu wa mtu. Owal Yesu jalok historia. Wewe Yesu ambaye anabadilisha story. Ajabu wuod Jehova. Ajabu mwana wa Jehova. Iluongo Yesu ni Emmanuel. Anaitwa Yesu Manueli. Nyasaye man kodwa. Mungu aliye pamoja nasi. En ka in kode. Yeye ukiwa na yeye. Kata ng'ato pimi ka jali. Hata muda kidogo na ajali. Jowadwa oyal Yesu. Acha tuhubiri Yesu. Sani koro iloko mwaka. Sasa hivi wanabadilisha mwaka. E piny Kadem ka. Hapa Kadema hapa. Wan gi jaduong' ma jajuok. Tuko naye mume mkurogi. Mosedhi ka juoke. Ashaenda kwa uganga. Odwa pimo nyathi ng'ato gi ndara. Nataka kupima mtoto wa mtu na barabara. Mondo kae town to mitoka mar ajali onege. Kitoka town ajali muue. Mondo oyud kaka ogero pilot. Kwani jinsi atajenga ploti. Ayalo Yesu japand ji. Na ubira Yesu akuvija watu. Iluonge ni Manu. Anaitwa Manueli. Nyasaye man kodwa. Mungu aliye pamoja nasi. Iluonge ni jabura maono. Naitwa mwenye hukumu uhai. Iluonge ni Yesu Elroy. Naitwa Yesu Elroy. Ka ji ok neni maber. Kama watu wakutazame vizuri. Yesu neni. Yesu anakuona. Kanyuolo ng'ano keti oko. Kwa amekuweka nje. Ting' lweti mane Yesu Ruoth. Toa mkono kwa Yesu. Chung' malo witiri ane. Inuka kwa mguu yako. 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 Chung' malo witiri. Inuka kwa mguu yako. Wakelo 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 kuyo mar injili. Tumeleta huzuni ya injili. Wakelo injili e kuyo ne. Tumeleta injili kwa hii huzuni. Injili ma nyar Oyugi onindo go kani. Injili binti Oyuga amelala nayo. Ayaye ratego yaye. Kiongozi mwenye nguvu. Dhako mong'e loso mwandune. Muka anajua kutengeneza mali yake. Onge wach feni ni to onego bed mangima to polo ng'eyo. Hakuna jambo fini angekuwa uhai lakini mbingu inajua. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Chokruok wachna uru amen. Watu mkutano semeni amen. Nitie mon ma kikendo. Kunaye wake ukioa. To kata noyudi ki maskini tibedo jamoko. Hata kama alikupata ukiwa maskini unakuwa tajiri. To wan gi nyar Kisran ma kikendo to kata noyudi ka in gi plot plot ne ma chandruok biro meusi. Tuko na binti wa Kisrani hata kama alikupata plot hiyo plot ndio unauza. Iluongo ni dhako mawuotho gi sanduku ne moiko go chwe pinje. Anaitwa mke ambaye anatembea na jeneza yake anazika nayo waume. To nyar Oyugni nyar Oyugni nyocha ojipanga. Binti Oyuga alikuwa amejipanga. Apako Yesu. Bwana asifiwe. Nyako moloso misache kende ma misache donjo ni dwe ka dwe. Binti anatengeneza mshahara yake inaingia kila mwezi. Mar wendege mowero. Na nyimbo zake ambaye aliimba. Chokruok wachna amen. Tano sema amen. Emomiyo jowadwa ma jower. Ndio maana waimbaji. Wende ma nyocha nyathi ma nyako ni wero. Nyimbo ambayo huyu mtoto alikuwa anaimba. Mago be ulu mondo opuonj nyathine nyaka university. Hiyo mfuate ili afundishe mtoto wake hadi chuo kikuu. Chokruok ting' lweti malo Yesu. Tano sema amen, ting'na mkono. Wachna amen. Sema amen. Ting'na lweti malo kama. Na mkono yako juu. Joma nie hema ka. Walio kule kwenye hema. Kani ibiro mondo wakel ywak e dalani. Kama ulikuja kuleta ombolezo kwa hii boma. To ibed e dho rangach kuno ka jajuok mobiro go siboi. Wacha kukaa kwa mlango ni kama mrogi alikuja kuongea tu. Kidong adwa luongo ji ka kidong kanyo to abiro ng'e gima nokeli. Nataka kuida watu ukibaki hapo nitajua kenye ilikuleta. Joma nie hema ka ure hema ka bi choriu koni te. Walio pale kwenye hema mkuje msonge hapa karibu. Wadwa lamo Nyasaye adwaro ni mondo ji obi nyaka ka. Tunataka kuomba Mungu watu wakuje hadi hapa. Wadwa Wadwa lamo Nyasaye ne dalani. Tunataka kuomba Mungu kwa hii boma. Joma ni ema kadwaro ji nyaka ka. Walio kule songeni hapa. Joma ni mbele kagi. Walio hapa mbele. Aure kombe bi mbele ka. Tokeni kwa viti kujeni hapa mbele. Biuru nyaka ka. Kujeni hadi hapa. Aluongo ji mochung' e nyimagi. Na waita waliokaa mbele yangu. Ok awach dhulu, Kiswahili awacho dholuo. Sisemi Kijaluo nasema Kiswahili Kijaluo. Jowadwa mana ema giwuog e hemano. Walio pale kwenye hema tokeni hapo. Joma ni ema giwuog e hema go. Walio pale tokeni hapo wote. Jowadwa mana ema mtu ka kende maweyo. Walio pale ndo nitawaacha. Joma ni ema ka. Wale waliokaa pale. Apenji jowadwa jowadwa mawuoyo mawuoyo go to ochalo ka gima sungo maka ahinya gi. Nauliza wale waliokuwa nyuma mnaringa ni kama mnaringa sana. In midong' kanyo no ilo nyathi ma nyako monindo e sanduku. Wewe ambaye umebaki umeshinda, huyu binti amelala kwenye jeneza. Joma ni chien ka te. Walio kule nyuma wote. Kik ng'ato dong' kanyo odwa lamo ne dalani. Muda sibaki, nataka kuombea hii boma. Wadwa lamo ne dalani. Tunataka kuombea hii boma. Owadwa ma jakoti marabuor ni. Ndugu yangu aliye na koti nyekundu. E, kik idong' kineno kineno dichuo modong' kineno dichuo modong' ei kanyo. Ukiona ule mwanaume amebaki pale ndani yako. To mano dichuo ma wiye tek mago chuo mago mon. Ule ni kijana, ule ni mume kichwa ngumu anapiga mwanamke. Kamano duong' odog ni simba. Amina. Chokruok ting' lweti mano Yesu. Tano sema inua mkono. Wachnauru matek na amen. Sema amen kwa nguvu. Wachnauru ni nyalore. Sema inawezekana. Wadwa lamo Nyasaye jodongo. Tunataka kuomba Mungu. Joka maubi chore na uruka. Mkuje msonge hapa mbele. Jodongo wakae meweye maka. Hao wazee wetu ndio mtawacha hapo. Jodongo ariyo go aneno kuluro injili Nyasaye ogwedhu. Akia ni akia ni jogo romo mana ng'ato romo mana gi MP kanyo. Wale wazee nimeheshimu Mungu yao ni kama inakaa mtu anakaa MP. Chore uka chore uka. Songeni hapa, songeni hapa. Iwe Kefa Kakoga. Kefa mwana wa Koga. Kefa Kakoga. Kefa mwana wa Koga. Wer mori ya wero kae. Kunaye wimbo uliimba hapa. Mogik. Mwisho. Wer ne madwa ni wer. Hiyo wimbo nataka kuimba. Wadwa lamo ne dalani to wadwa lamo ni ji. Tunataka kuombea hii boma, tuombee watu. Nyasach Nyar Oyugni dhi miyo dhako moro wuok kaka en gi geno manyolal ne. Mungu abito yugo tutaombea Mungu mpaka mtu ambaye tumaini liisha ikuje irudi. Kata nyocha nyuola yanyi ni nyuolo jokuog. Yesu Hata nigi teko kama mar ukoo alikutusi ulizaa hizi, Yesu yuko. Kata nowach ni dalani ok noa malo. Hata kama walisema boma yako haitainuka. Gin ema giwuoyo. Wao ndio wamenena. Ratego nitie kaka wuoyo. Kiongozi jinsi kuna jinsi ananena. Apako Nyasaye maratego. Na msifu Mungu. Nyakwaro koga biane. Jukwa koga kuja. Injili berna. Injili ni vyema. Hey, neka we matin. Wacha kidogo. Ka wayalo injili to jomoko paro ni injili oyuma. Tukibiri injili wajingine wanadhani injili ni mchezo. Ne kaka kumuga ni rabuor pako Nyasaye ka gi chunye te. Ona huyu kifaru jinsi anasifu Mungu jinsi anakaa. Ka ok Yesu maloso ji. Kama sio Yesu anatengeneza watu. Kefa ni dikoro nigo kobo Nairobi e bath yo to oketo okapu mar sadaka. Kefa saindi angekuwa na mkebe pande ya barabara akiomba sadaka. Ka ok Yesu. Kama sio Yesu. To ratego loso jali ndege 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 matatune. Mwenye nguvu ametengeneza Mungu wake, ndege ndio gari yake. Jali ne wuon gi oriembo ni wuon gi ok dwar ma wuon gi owacho ni dala gi onge rang'ol. Huyu alifukuzwa na baba yake, baba yake akasema kwa kuna kiwete. Ma wuon gi oriembe. Baba yake akamfukuza. Ma Kefa ni odak gi kwargi. Kefa kaishi na babu yake. Mit Yesu neno ng'ama ojwang'. Yesu akaona ule aliyewachwa. Wachandori gi joma yanyi. Wacha kutazama waliokucheka. Polo nitie. Mbingu yuko. Mit Nyasaye amalo ne dichuone. Mungu akainuka kwa huyu kijana. Eh? Eh? Dhako mokwongo mokendo dhako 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 mariek man gi sikul e wiye. Mke wa kwanza ndiye kaoa aliye na alisoma. Eh? Eh? Chieng' moro nadhi ode mi chiege owacho ne kisungu moro mapek mang'ise ni Kefa mano ok iwinj an ma wang' nalokni. Siku moja nikaenda kwake mume mke wake akaongea kizungu nikasema Kefa hiyo hujui mimi ndo nitabadilisha. Kama ji paro ni ok inyal no inyalo nikech Yesu. Mali watu wanadhani utaweza, utaweza sababu ya Yesu. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Kefa ni osemulo nyaka milion 5 gi lwete. Omera. Kefa amewahi guza milioni 5 na mkono. Sani Ruth dwa miye mitoka. Sahii Mungu anataka kumpatia gari. Apenji Kefa ni. Akuuliza huyu Kefa. Do bed jakong'o koko omer, omer to biro gi ludhe gi to omer dalau. Kendo kaw nyari. Kama angekuwa mwenye pombe analewa na amekuja angechukua binti wako. To sani umuga. Na sahii ndovu. Donjo dalau gi TX. Amekuja na TX. Chokruok wach ni haleluya. Tano sema haleluya. Koro injili ok oyuma. Injili sio mchezo. Injili ok weji chien. Injili inaibisha wa shetani. Kawuono Kefa orwako law Ruto, law Kefa ni en siling 6,500, siling 10,000 donge. En siling 10,000 mano ing'e ni pesa moromo chulo ne ng'ato dweche 3 e chokruok kae. Leo Kefa amevaa nguo ya Ruto, hii nguo inakaa 10,000 inaweza lipia mtu. Gima wacho kitu. jodongo ni Yesu ok jwang' ji kaka anyuola jwang'o ji. Kenye nasema wakuani Yesu atupi watu jinsi ukoo wanatuma mtu. Emomiyo wadwa lamo Nyasaye. Ndio maana tunataka kuomba Mungu. Nyasach nyaro yugi. Mungu wa Bintu Yugi. Ai, duong' odog ne Simba. Tukumrudie Simba. Omera bwana bwana iti wari. Kweli wewe mume unaokolewa. Bia biane ka biane buta kae. Kuja hapa, kuja hapa, kuja. Biane Hapa. buta ka. Kuja hapa. Iwari ma kiduogo Nairobi tibiro lemo koda. Unaokolewa, ukikurudi Nairobi utaomba nami. Iduogo lemo koda. Utakuja kuomba nami. Wach ni winja. Unasikia? Ibiro lemo koda. Utaomba nami. Kendo wabiro puonji kaka wuotho gi Nyasaye. Tutakufundisha jinsi wanatembea na Kendo Mungu. wabiro duogo injili dalani. Tutarudisha injili hapa kwa Kendo hiyo. wabiro ng'iyo kaka nyathini rito ka wan kodi. Tutajua jinsi unalinda huyu mtoto. Jali Nyasaye dwa timo ne gik madongo keto wang'. Huyu Mungu anataka kumtendea makubwa ukiona. Kendo wuod mama onge gima pok ineno. Kweli hakuna kitu hujawahi ona. Ne iseneno kama intie ni iseneno nyaka gik ma jodongo moko pok oneno. Mali huko ushaona vitu ambayo kwani wababu wengine hawajaiona. Wan gi jodongo kama mondgi pok otho in chiegi osetho. Tuko na wazee ambayo wake zao hawajai kufa lakini wewe mke wako Nyiso ni amekufa. iseneno gima jaduong' no pok oneno. Ushaona kenye huyu mzee hajawahi ona. Uchungu mar nindo kendi ka dhako onge lit mokalo. Uchungu ya kulala peke yako kama muka yuko ni uchungu. Omiyo wuod mama kawuono. Leo leo leo. Kata nyocha obed raha. Hata kama ilikuwa ni raha. Kata nyocha obed kong'o, kata kong'o, kata kong'o no nyocha obed kong'o ma malaika ema onyuoyo. Hata kama ni hiyo pombe ambayo malaika nilitengeneza. Tiwach ni tho akaw Yesu ja Nazareth. Sema pona, chukua Yesu Mnazareti. Chokruok wach manie la Lord. Tano sema haleluya. Ting' lweti malo ni Yesu. Kwa mkono kwa Yesu. Ne ulum. Ulum. Kata obed kong'o ma nyocha Gachagua ema security mare. Hata kama ni pombe Gachagua ndiye alikuwa mlinzi. Nyasaye ogwedhi baba walamo ni ikaw Yesu. Mungu atakubariki, utakuombea unachukua Yesu. Be kidhi yudo dhako mabiro dak kodi. Hata utapata mke ambaye anaishi na wewe. Weche moko kia ni wakelo ni dhako, wakelo ni dhako. Ka ok Yesu tibiro kelni magugu gi mang'eny. Jambo watakuletea mke kama wanakuletea mke kama sio Yesu atakuletea vitu mbaya. Biro kelni dhako ma kunindo go gotieno to in e chunyi to kiyawo wang'i to iyudo kong'ouni kama ininde kamae. Watakuletea mke ambaye ukiwa unalala ukifungua macho utapata anakuondolea macho. To kipenje ni ipenje ni jakademi neno ang'o to giso ni kiny napimni gokinyi. Ukimuuliza binti akademi unaona nini atakwambia nitakwambia asubuhi. Koro Yesu ema dwa miyi odi. Yesu ndiye atakupea nyumba yako. Moriere. Ili ukamilifu. Chokruok wacho na amen. Tano sema amen. Chokruok wacho na amen. Tano sema amen. Kata obed ka Yesu dwa miyi. Hata kama ni nini Yesu atakupea. To ka ok Yesu miyi. Kama Yesu hajakupea. To mera ibiro yudo man gi nyithindo abich. Utapata lina watoto watano. Ma nyathi ka nyathi nigi wuon gi. Kila mtoto ako na baba yake. Moro maduong' iluongo ni Osama nonyuol gi Mluya. Kubwa anaitwa Osama alizaliwa na Mluya. To mar ariyo nonyuol gi ja-Agasi iluongo ni Mbadi. Mwingine alizaliwa na mtu wa Gaza anaitwa Mbadi. Machielo nonyuol gi Mkamba iluongo ni Kalonzo. Mwingine alizaliwa Mkamba anaitwa Kalonzo. Nyithindo maka in go to wacho ni buda hapana chesa, hapana Mtoto chesa ambaye buda. ukiwa nayo nasema baba we kitugo, baba we kitugo. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Toa mkono kwa Yesu. Dong ineno ka injili dong e lwete jale. Tunaona injili inabakia huyu kijana. Wachna ni Yesu ngima. Sema Yesu yu hai. Ting' lweti malo Kefa. Mkono ya Kefa. Kefa dedi Yesu ja Nazareth. Kefa tukuza Yesu. Hey. Nyasaye mangima. Chunya gombo ni mondo ane. Ting' lweti malo ng'ato ka ng'ato wuo gi Nyasache. Kata weche tek nade. Ng'ato ka ng'ato wuo gi Nyasache. Ang'eyo ni Nyasaye mangima. Duoko mar Chunya ng'ato gombo nie ni pawni. mondo aneni. Makata weche tek nade. An ang'eyo ni Nyasaye mangima. Nyasaye mangima. Ting' lweti malo ne Yesu. Chunya gombo ni mondo aneni. Makata weche tek nade. Ting' lweti malo Yesu kalo. Ang'eyo ni Nyasaye mangima. Nyasaye mangima. Chunya gombo na. Chunya gombo ni mondo aneni. Makata weche tek nade. Ang'eyo ni Sing it, sing it, sing it. Mangima. Nyasaye mangima. Chunya mondo aneni. Makata weche tek nade. Ang'eyo ni nyalo. Awinjo duong' mar Nyasaye. Naishi ukuu wa Mungu. Awinjo nyalo mar Yesu. Naishi uwepo wa Mungu. Awinjo jahuruma. Naishi mwenye huruma. Awinjo osiep mond liete. Naishi ule rafiki ya wajane. Awinjo osiep joma yanyo romo. Naishi ile ambayo wale ambao wanatusiwa. Awinjo Yesu jabiro. Sikia Yesu wa kukuja. Awinjo ratego wuod Jehova. Nasikia udari mwana wa Jehova. Kama ichung' no wache wach moro ne rangai. Mahali umesimama nena neno kuhusu lango lako. Wach ni Ruoth ka higa pok orumo maki e lweta. Sema Mungu, kabla mwaka uishe nishike mkono. Chandruogi ok iriwo gi jirani. Shida yako sio ya jirani yako. Ng'ato ka ng'ato ting' lwete malo ka wuoyo gi Kila mtu Nyasache. inua mikono, nena na Mungu wako. Awuoro Nyasaye mobiro. Ninashangaa Mungu ambaye amekuja. Awuoro Yesu jang'wono. Ninashangaa Yesu wa rehema. Awuoro ratego. Ninashangaa Yesu jemedari. Osewale. Yeye ameteuliwa. Oseriere. Ameteuliwa huyo Yesu. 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 Ting' lwete malo nyadichiel Inua kama. mikono yako mara moja tena. Rikadarababababa. Asante Yesu, unaweza. Rikadarababababa. Iwinjo rieko odiechieng' Nyasaye. Rikayabobosaya. Ting'o nyingi malo nikech iber. Awinjo ka Nyasaye osemulo jomoko. Ninasihisi kama Mungu amegusa watu wengine. Gol wich kuot oko, wich kuot mar jachien. Ondoa aibu Mungu, aibu ni ya shetani. Joma dwa nalamnegi oting' lwetgi malo. Wenye wanataka maombi nione kwa Joma mikono. dwa nalamnegi morwako yie. Wenye wanataka kuombewa wako na imani. Mawacho ni janabi Nyasaye nosalima. Wanasema mnabii Mungu amenitembelea. Awinjo ka nyathini miywago wach neno Yesu kelo dwoko. Nasikia kama huyo mtoto wako Yesu ako na jibu lake. Awinjo ka nindo matamori terigano kawuono dhi yudo dwoko. Sikia kama hii usingizi unakosa leo uko na jibu. Nyaro yugi onindo mondo injili ni orese jomoko. Oyugi amelala injili iweze kurehemu wengine. Joma dwa nalamnegi oting' lwetgi malo Wenye nyadichiel. wanataka maombi nione kwa ishara ya mikono. Kiseting'o lweti malo bira ka. Kama umeinua mikono njoo huku mbele. Wuog ei oganda. Ondoka kwenye umati njoo Wende mbele. oganda wuog ei oganda. Njoo njoo toka kwa umati. Bia bia buta ka winjo Njoo njoo Nyasaye. njoo na sisi Mungu. Wuog ei oganda. Ondoka kwenye umati Awinjo njoo. teko gi nyalo. Nasikia nguvu na uweza. Ayubu Ayubu luongo Yesu. Ayubu ita Yesu. Ting' badi kama intie no walamo Inua Nyasaye. mikono penye ulipo, tunaomba Mungu. Ok odewre gimidwaro e nyim Injili. Haijalishi chenye unataka mbele ya Injili. Injili onyono ka gi tiende mondo omak bad ng'ato. Injili imekanyaga hapa, ishike mkono wa mtu. Yesu ja Nazareth ni ka. Yesu Mnazareti yu hapa Kuom teko mar nyalo mar hono. kwa nguvu ya uweza ya E miujiza nying Yesu ja Nazareth. katika jina la Yesu Mnazareti. Tinga tinga badi mabor kama. Mkono yako juu zaidi. Teko ni e majolweny. Nguvu iko katika madubari. Teko osemako kiwango. Nguvu tayari imeshika uwanja. Teko ni e majomaber. Nguvu iko katika uwanja. Ting badi biro Yesu. Luonga luonga matek. Tu Yesu kwa nguvu. E nying Yesu. E nying Yesu. Katika Yesu. E nying Yesu. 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 Inua mikono yako miwili juu. Wanajeshi wa Mungu. Ingia tuweze kuombea watu. Wale ambao wanataka kuimba. Hebu ingieni tukaombee watu. Enda kule ukaweka mkono wako. Sasa hebu tuombee watu. Eh, watu tuweze kuombea watu. Yesu imeshuka. Yesu imeshuka. Yesu imeshuka. Yesu imepenya. Yesu imepenya. Chunga ne wi tiendi kama kamigo choke piny no. Inuka miguuni mahali ambapo umegotika. Adwa wacho ni wach ma very important. Nataka nikunene jambo la muhimu, Wach ma polo dhi bedo janeno. neno ambalo mbingu itaweza kuwa mshuhudaji. Ok ing'e sani. Ok ing'e Yes. sani in bende. Hebu we ujui wakati wako. Feni nyo ok ong'eyo ni inyalo dhi yweyo gi ruoth. Feni hakujua kwamba angeenda kupumzika na Mungu, To ohala maduong' Susan lakini ile faida kubwa Susan ni Feni oyweyo gi ruoth ka en gi Yesu ratego. kwamba amepumzika na Mungu akiwa na Yesu mwenye nguvu. Muma wacho ni polo mor ka ng'at makare onindo. Agano lasema kwamba mbingu lina furaha kama mtu mkamilifu amelala. Kendo ng'ama owar kotho Tena mlokole anapolala, to sama othono much wach Nyasaye mane owuothogo kongima dong' gweth ne nyithinde. wakati amekufa, ile nguvu ya Mungu ambayo alitembea nayo inabaki na wana wake akiwa hai. Ne kendi kaka Nyasaye ber. Hebu ona mwenyewe jinsi Mungu ni mwema, Ne kaka warruok ngima. ona jinsi wokovu li hai. Kare Yesu ema ka ng'ato wuothogo to wiye ok kuodi nyaka liel. Yesu ndiposa mtu akitembea naye aweze akaibika hata chini ya mbari. Adwa lamo Nyasaye gi jomoko mogik Susan. Nataka niombe Mungu kwa watu wachache. Ratego wuod Jehova kaduogo to ok chak yal. E, mwenye nguvu huyo akirudi tutaweza kuhubiri tena. Yesu kaduogo to kawo joma nosewinjo wach Yesu kende. anaporudi atachukua kanisa ambalo waliweza kulisikia neno. Ng'ama oyudo Yesu oyudo ang'o? Yule ambaye amepata Yesu amepata nini? Ng'ama oyudo Yesu oyudo ngima. Yeye ambaye amepata Yesu amepata uzima. Ng'ama oyudo Yesu oyudo ang'o? Anayepata Yesu amepata nini? Oyudo nyalo ewi kuong' mar anyuola. Amepata uweza katika laana ya ukoo. Ng'ama onwang'o Yesu wiye ok nyal kuot. Yule ambaye amepata Yesu hawezi akaibika. Jawer moro nowero Mwimbaji mwingine aliimba ni kionge Yesu. kwamba usipokuwa na Yesu, Kefa ni manowero huyu Yesu huyu Kefa aliimba ni kionge Yesu to kwe onge. kama usipokuwa na Yesu hauna amani. Ng'ama nigi Yesu nigi kwe. Anaye na Yesu ana amani. Ikoso kwe mar chunyi nikech jakel kwe onge e ngimani. Umekosa amani ya moyo wako, manake yule ambaye analeta amani hayupo. Wan wadok Nairobi. Sisi tunarejea Nairobi. Wach modwa weyigo ka biro bedo ni mwandu nyaka Yesu duogi. Neno ambalo tutataka kuliacha hapo litakuwa ile mali ambayo itakuwa kwako hadi Yesu arudi. Jelo ok awuoye bedo jalemo, awuoye bedo jakristo ma Kristo donjo e ngimane. Mimi siongei kwa yule mwombezi, naongea kwa kuwa Mkristo ambaye Kristo ameingia ndani yake. Kristo ma kata ka ji oringo en ok oringi. Kristo hata kama watu wametoroka, yeye atakuwa amebaki. Jadi ma wacho ni janabi mar Nyasaye. Wangapi wanasema kwamba nabii wa Mungu? Anachiwo chunya ne Yesu, akawo Yesu ni dong' ruodha. Mimi natolea moyo wangu kwa Yesu, namchukua Yesu abaki rafiki yangu. Ng'ama dwaro kawo Yesu ting'na lwete mana dwa lamoni. Yule ambaye anataka kumchukua Yesu ainue mkono wake juu. Tiende ni in short, ng'ama kawo Yesu ne en ng'ama wacho ni an e wara. Inamaanisha kwamba kwa ufupi, yule ambaye anamchukua Yesu anasema kwamba mimi nakolewa. Ting' lwete malo joma wacho ni an akawo Yesu. Inua mkono wako yule ambaye anamtaka Yesu. Joma kawo Yesu, ma kawo Yesu go chongi piny kendo. Wale ambao wanamtaka Yesu piga magoti tena. Ka ok ikawo Yesu duogi wuog e dier jogo. Usipomchukua Yesu rudi nyuma. To joma kawo Yesu go chongi piny. Na wale ambao wanamtaka Yesu wapige kugoti. Joma oyie ni warogi. Wale ambao wamekubali kwamba wanaokoka. Mawacho ni an Yesu waro chunya. Wanasema kwamba Yesu ananiokoa moyo. Ndiko wacho ni ka ng'ato oyie gi chunye. Agano lasema kwamba kama mtu amekubali na moyo. Jolweny nyaka winj kunyono piny nyadichiel. Sione kama amesimama kidete. Ka ng'ato oyie gi chunye. Mtu anapokubali kwa moyo wake. Toulo kod lewe tiware. Anaweza kutamka kwa mdomo wake mwenyewe anaokoka. Polo mor kadim. Agano lina furaha. Muma wacho ni ka ng'ato achiel olokore. Agano lasema kwamba kama mtu mmoja amebadilika. Nyaka chur feni kaw Yesu. Huyu mume wa Yesu anachukua Yesu. Ting' lweti malo kama igocho. Inua tu mkono yako mahali ulipo. Ting' lweti malo. Inua mkono yako juu. Ting' lweti malo. Natamani Mkono wako juu. Ondike muma. Imenakiliwa kwa agano. Nyakwaro kuonga we matin. Ting' lweti malo adwa wacho ni gima onego itim. Inua mkono wako, nataka nikwambie jambo. Muma wacho ni ng'ato wuoyo kende wuon. Agano lasema kwamba mtu ananena mwenyewe. Ng'ama wuoyo emireso. Yule ambaye amenena mwenyewe ndiposa anaremiwa. Ng'ato wacho gi dhoge to yie gi chunye Mtu tiresa. anasema, anatamka kwa mdomo na kisha anakubali kwa moyo wake. Kaka ikaw warruok ni kaka wan bende wakawe. Jinsi unavyochukua wokovu ndipo sisi pia tuliweza kuichukua. Ne dhako ni kaw Yesu gi pi wang'e. Ona huyu mwanamke anachukua Yesu kwa machozi. Kama igocho gi piny no we ng'iyo ng'ato. Mahali ambapo umegotika usiangalie mtu. Ma wach modong' e kindi gi Nyasaye. Hili ni neno ambalo limebaki kati yako na Mungu. We ng'iyo ng'ama neno ni kaw warruok. Usiangalie yule ambaye anataka uchukue wokovu. Ting' lweti ariyo malo kama. Inua mikono yako miwili juu. Chak wacho ni Yesu war chunya jaricho. Sema kwamba Yesu niokoe mimi mwenye dhambi. Adwa winjo ka ng'ato ka ng'ato wuoyo. Nataka nisikie kama kila mmoja ananena. Wacho wacho ni Yesu war chunya. Sema tu Yesu niokoe moyo. Nyakwar koga, nyakwar koga. Chukua koga tafadhali. Chokruok oting'o lwetwa malo ne Yesu. Hebu mkutano kwanza. Natamani Kuti Nyasaye oluru joge. Wajakazi wa Mungu tuzungumze. zote za maisha yangu, siku zote za Yesu kalo natamani kutembea nawe, natamani kutembea siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu. Nasema natamani, kutembea nawe, natamani, natamani kutembea nawe siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu. Nasema natamani nifanane nawe, Yesu, natamani nitamani nawe, Yesu, natamani nifanane My God. nawe My God. siku zote My God. My God. My God. Come on, siku come on, zote come on, come on, za maisha Come on, come on, come on. natamani In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natamani Bwana siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu. Sema natamani Bwana kufanana natamani natamani kufanana siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote Bwana, siku zote za maisha yangu. Ni wewe, Chuma chuma malo. ni wewe Yesu, Chuma chuma malo. Yes. ni wewe Yesu, Chuma malo. ni wewe, Chuma chuma malo. ni wewe Yesu, Chuma chuma malo. Yes. Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Wadwa ni warie lwetwa mondo walam ni chur Feni dakika mogik. Tunataka tunyoshe mikono yetu tuweze kumwombea mume wa Feni kwa dakika 5. The man has accepted to receive Jesus. Huyu mume amekubali kumpokea Yesu. Mae ono maduong'. Hii ndiyo miujiza kubwa. Mae ono maduong' wuod wa moya. Hii ndiyo miujiza mkubwa mwana wa moya. Dhako ni notho mondo igone piny ruodh wasigu oriti. Huyu mke alikufa ili uweze kupigia bai ile nchi ama ulimwengu wa giza. Be chunyi oyie ni dwa ni kaw Yesu iwuoth go? Je, moyo wako umekubali kumpokea Yesu kamtembee naye? Chunya oyie mondo akaw Yesu mondo awuoth godo. Duong' odog ne simba Jakalaba. Utukufu kwake Mungu. Wating'o lwetwa malo ne Yesu. Tuinue mikono yetu juu kwa Yesu. Wating'o lwetwa malo ne Yesu. Tuinue mikono yetu kwa Yesu. Jaduong' Tom, jaduong' kedo cheru machiegni. Cheru machiegni ka. Songeni karibu. The young man, Mtoto mdogo, the young man kijana mdogo ya kaw Yesu nyarombo. amekubali kumpokea Yesu. Wach maduong' en wacho gi dhog ni Yesu war chunya jaricho. Neno kuu ni kusema kwamba Yesu niokoe mimi mwenye dhambi. Rie lweti ka, rie lweti ka. Nyosha mkono wako hapa. Rie lweti ka. Nyosha mkono wako hapa. Yesu ok mi ji wich kuot jomoro koni. Yesu hawezi akaibisha. Yesu ratego. Yesu mwenye nguvu. Hosana. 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 Chatembea nawe, nasema Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Pamoja, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika katika safari yangu tatembea pamoja na wewe, pamoja, pamoja. Salimieni hewani tukisema amina. Ah, chunya oluoro Nyasaye. Moyo wangu wamheshimu Mungu. Kago erokamano ne wach ma Nyasaye osekelo. Nikisema asante kwa neno ambalo Mungu ameleta. An Reverend Tom Ochieng. Mimi ni Reverend Tom Ochieng. An aja Alego Kogelo modak Awendo koni. Mzaliwa wa Alego Kogelo ambaye anaishi hapa Awendo. Yesu Kristo nowaro chunya. Yesu Kristo aliokoa moyo wangu. Omiya teko mar yalo injili. Akanipa nguvu ya kuhubiri injili. E piny Suba an Sindo. Pale Suba nikiwa pale Sindo. Feni ne wang'erego. Feni tulijuana naye. Kane watudore mondo obi oyal injili mar wer Sindo. Kama tuliweza kuungana aje akaweza kuleta injili ya uimbaji kule Sindo. Kendo waseloso ne chokruok nyadidek. Na nimeweza kumtengenezea mkutano mara tatu. Mogik ema nyo ae. Ya mwisho ndipo aliondoka. Ka gin gi Bishop George. Wakiwa pamoja na Askofu George. Kae bang' mano kwawere ni Desemba koro waromo e conference maduong'. Na baadaye tuliagana kwamba hapo Desemba tungekutana katika kongamano kubwa. To kata kamano. Hata hivyo, otieko ng'wech. Ameweza kumaliza mbio yake. Korito yie. Kama ameweza kulinda imani. Bang' kedo lweny maber. Baada ya kupiga vita nzuri. Wach momiyo. Neno ambalo kane wang'eyo tarik mar iko. Kama tulijua ile tarehe ya mazishi. An gi chiega ne wabiro. Mimi pamoja na mke wangu tulikuja. Pastor Faith. Pastor Faith. Gi leaders wa mag kanisa. Na viongozi wa kanisa letu. Umbe chungura ne kama Nanyi untie. pia muweze kusimama mahali mlipo. Ne waringo matek. Tulikimbia kwa kasi sana. An nyadonjo ka nyoro. Mimi niliingia hapa jana. Nanindo metie sandug Feni kacha. Niliweza kulala tu pale chini ya jeneza. Otieno tulu. Usiku mzima. Kaparo injili ma Feni noyalo e piny Suba. Nikiweza kukumbuka injili ambayo Feni aliweza kuhubiri kule Suba. Wami jowadwa thuolo ofwane chokruok e nying Hebu Yesu. tuwape nafasi ili waweze kupungua kwa Kristo Yesu. Bishop George erokamano. Askofu George asante. Nyasaye ogwedhi. Mungu apate kukubariki. Kendo medi teko e huduma. Na kuongeze nguvu katika huduma. Kod ministry mari. Na huduma yako pia. For all that you have done because of Feni. Kwa yale yote ambayo umefanya kwa ajili yake Feni. God will reward the ministry. Mungu wetu ataweza kukuinua katika huduma yako. Forever and forevermore. Zaidi na zaidi ya yote. I know we are meeting very soon. Najua kwamba tutaweza kukutana tena. Welcome again. Na karibu tena sana. Ne min Feni. Kwa mamake Feni. Mama maluor ahinya. Mama ambaye namheshimu sana. Nyasaye mondo omiyi chir. Mungu akupe ujasiri. Kendo medi teko. Tena kuongeze nguvu. Gima Nyasaye okawo kuomi sani. Kila ambacho Mungu amechukua kwako. Kapok itho in be. Kabla ufe nawe. To Nyasaye molam kani. Mungu ambaye ameombewa hapa. Nyaka timni gimoro miwach ni adieri Nyasaye olima. Lazima akutendee jambo na useme na ukashuhudie kwamba Mungu kweli amenitembelea. Nyasaye ok gol gima ber kuom ng'ato ma ok ochako oduogi, ma ok ochako omiyo ka gima wiyi dwa wil. Mungu hawezi akatoa ama aondoe kitu ama jambo nzuri kwa mtu asiweze kurejesha tena. Jolweny wating' badwa wawach ni amina. Haleluya! Tuseme amina. Hallelujah. God bless you. God bless you, Bishop Mungu Tom. akubariki askofu. Yes, Pastor Leonard come. Mchungaji Leonard jo. Big big jatich Nyasaye bende. Jo na mchungaji na mtumishi wa Gi Mungu. jaduong' Muga. Na mzee Muga. Bia bia piyo. Njoni haraka. Very fast. Kwa haraka kidogo. Reverend Ojunga osedhi. Reverend Ojunga ameenda. Amen. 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 Opakuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chunya ogoni Nyasaye erokamano ahinya. Moyo wangu wamshukuru Mungu sana. Momiya thuolo mondo achopie nyasi mogik mar nyaminwa Feni. Ambaye amenipatia nafasi nikafika katika mkongamano ya mwisho ya dada yetu Feni. Ang'eyo nubedo yiko nyako machal kod Feni ok en gima yot. Najua kumzika binti kama Feni sio kitu rahisi. Lakini otumore ka Nyasaye to ong'eyo. Lakini ni jambo ambalo Mungu tayari anajua. Chunya nikod luoro mang'eny. Moyo wangu una amaki sana. Kaneno gimotimore. Nikiona kile ambacho kimetendeka. Lakini chunya ni kochir be. Lakini moyo wangu pia unao ujasiri. We mondo awach ni ang'eyo Feni higa mokalo. Acha nikatambue kwamba niliweza kujua Feni kwa mwaka uliopita. Ka nobiro ira e kanisa kama lemi Nairobi Dandora. Alipokuja kwangu kanisani mahali ambapo nashiriki Dandora. Nyinga en Leonard Omondi. Jina langu ni Leonard Omondi. Aja Ugenya kama on Masiro Ramunde. Mzaliwa wa Ugenya Masiro. E higni machien nayaloga e Lolwe TV chieng' Tuesday. Miaka nyingine hapo nyuma nilikuwa nahubiri pale Lolwe siku ya Jumatano. To area ma Nyatike kane ajawinjo joma ng'eny ka gona simu. Na hapa Nyatike wengi walikuwa wananipigia simu. Koro Feni to nang'e higa mokalo. Sasa Feni nilimjua mwaka uliopita. Kane obiro kuoma ne en kod wer odwa timo launching kama lemi. Alipokuja kwangu akaniambia kwamba nataka kufanya uzinduzi wa wimbo wake. To onoyudo ka ok ang'eyo nokele kod achiel kuom mshirika mara mane en achiel kuom jomiel mage. Na mimi binafsi sikumjua lakini aliweza kuletwa kwangu na mshirika wangu. Koro narwake. Niliweza kumkaribisha. Ne wawuoyo kode maber. Tulinena kwa kiini sana. Napenje to Feni mitimo launching kani tiwuok kanye? Nikamuuliza kwamba wewe ambao unataka kufanya uzinduzi wako hapo umetoka wapi? Owacho ni nolemo kod jatich Nyasaye Bishop Ambiyo. Na akasema kwamba alikuwa naomba na mtumishi wa Mungu Ambiyo. To apenje to Ambiyo to wacho ang'o itimo launching mari ka? Na nikamuuliza askofu Ambiyo anasema nini kwa uzinduzi wako? To ng'isa no onge wach weche ne tin ga en ongo wach. Akasema kwamba yeye hana neno, ana maneno machache. Koro arwake mwatimo launching aparo ni jothurgi nobiro maber. Nikaweza kumkaribisha akafanya uzinduzi wake, watu wakuwa walikuja. Jower nobiro maber. Wanasifa na ibada pia wote walikuja. Ne watimo launching maber. Tulifanya huo uzinduzi vizuri. Kendo function nowuok maber. Na hiyo kongamano iliweza kutoka vizuri. Ma nying Nyasaye nonwang'o duong'. Jina la Mungu likapata utukufu. To bang' mano, baada ya hapo, mana ka jatich Nyasaye owacho, jinsi mjakazi wa Mungu amenena, ni Feni ne gidhialo dhi mang'eny, kwamba Feni alikuwa anaenda sana. Koro nodhi mang'eny. Akaenda sana. Nikech be kochopo Oktoba kanyo koro bende to the events bende ng'eny. Na ilipofika Oktoba pale pia mambo yakawa mengi. Koro nodhi odhiyo kamano. Akaenda hivyo. Bang'e no owachona nodok ka jatich Nyasaye Ambiyo. Baadaye aliniambia kwamba amerudi kwa mjakazi wa Mungu Ambiyo. Tanwang'o kowacho gima nowachona an kanyo ema nowuokie. Na nikapata kwamba ni hapo alisema alitoka. Na confirm ni kama odokie nodok kama owinjore. Nilihakikisha kwamba mahali alirudi mahali ambapo anafaa. Omiyo agoyo erokamano. Ndiposa nasema asante. Adwa wacho wach achiel katieko. Nataka nikaseme neno moja nimalize. Adwa mondo akon ka kod jatich Nyasaye. Nataka niweze nikaelewana pamoja na Kanya mjakazi wa adonji Mungu. dala ni nyoro. Nilipoingia katika hili boma jana. Chunya nyo oneno gimoro achiel. Moyo wangu uliona jambo moja. Nwabiro mondo waik Feni ma jatich Nyasaye. Kwamba tumekuja tukamzike Feni ambaye ni mjakazi wa Mungu. To mani go kodhi kinyal yik machwe lowo. Huyu ni mbegu ambaye amezikwa na ataweza kuchipuka tena. Ma ok nyal chwe lowo piny mok otwi. Hawezi akaenda tu ardhini pasi na kuchipuka. Adwa mondo awachnu mama Feni. Nataka nikaeleze mama Feni. Adwa mondo ang'is familia. Nikaambia familia. Nuweuru ywak. Kwamba msilie. Manigo makodhi. Huyu ni mbegu. Tich manye Feni otiyo. Kazi aliyofanya Feni. Boro twi kendo. Itaweza kuchipuka An tena. kod yie kod geno. Najua ninayo imani. Ni jower ok orumo e gweng' ni jower mang'eny koro yaka nitie. Na nataka niwaeleze kwamba waimbaji wengi hawajakuja hapa, kuna wengi. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu apate kuwabariki. Nyasaye otimnu ng'uono. Mungu awafanyie neema. Opak Ruoth. Bwana asifiwe. An iluonga ni Pastor Cornelius Maina. Naitwa mchungaji Cornelius Maina. Aja Ugenya Masiro. Mzaliwa wa Ugenya Masiro. Ang'amo war. Mlokole mie. Ang'eyo Faith higa mokalo. Nikamjua Feni mwaka uliopita. Ka ayudo ajali moro Gilgil kanyo. Nilipopata ajali pale Gilgil. To ne gibiro nena. Walikuja kuniona. Bang'e to nyisa ni en gi launching moro motimo kawuonwa ma wuonwa gi anyuola. Baadaye akaniambia kwamba anao uzinduzi ambao anafanya kwa babangu katika ukoo. Koro mane tudruok kwa kode. Hiyo ndio ilikuwa uhusiano na, nasi, na, na, nami naye. Atimo mos ne min Feni. Nimesema pole kwa mamake Feni. Gi family mar Feni. Na familia kwa jumla. Nyasaye ogwedhnau. Mungu apate kuwabariki. Hallelujah. Amen. Gone Nyasaye erokamano. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mosetimo thuolo mondo wabed e piny Kadem ka. Ambaye amefanya nafasi tukapatikana hapa Kadem. Sama wan Kadem ka, mahali tuko hapa Kadem, iluonga ni Patrick Juma Muga. Anaitwa Patrick Juma Muga. An aja Kanokobura kamoro ni Rabuor. Mzaliwa wa pale Kanokobura pale Rabuor. Aja tich Nyasaye. Mjakazi wa Mungu. E kanisa miluongo ni Intercessor Sanctuary. Katika kanisa ambalo linaitwa Intercessor Sanctuary. Abiro ka e lo Feni to gi lo Bishop Ambiyo. Nimekuja hapa kwa niaba ya Feni na pamoja na kwa niaba ya mchungaji Ambiyo. Nikech Feni to koro osetieko mare. Manake Feni tayari amemaliza yake. Tabiro mondo achunge bende gi jatich Nyasaye mosiepna Na nimekuja tayari nikaweza kusimama na mjakazi rafiki yangu. Kanisa mar CHTC. Kanisa la CHTC gi Intercessor Sanctuary na Intercessor Sanctuary gin kanise mosiepe. Ni kanisa ambao ni marafiki. To wachni kanomako kanisa, neno hili lilipoweza kupata kanisa, nowacho ni wabwa chung'e gi jotich Nyasaye. Nasema kwamba tuje tusimame pamoja nao. Feni ni Feni huyu ne en nyako maonge kod kiewo. Kwa ni binti asiyekuwa na boundary. Emomiyo ineno ka jotich Nyasaye nyalo chung' mowuok kuonde mopogore opogore. Manake ukaona wajakazi wametoka pande tofauti. Nikech nolimowa. Manake alikuwa anatutembelea. En gi wuone mang'eny. Kona baba wengi. Ka an achiel kuomgi. Mimi nikiwa mmoja wao. Koro agone Nyasaye erokamano. Ndiposa namshukuru Mungu. Nikech kokalo kuom mano to emineno ka ji nyalo wuok kuonde mopogore opogore kabiro ka. Kupitia kwa hayo kaona watu wametoka mahali tofauti wakija hapa. Nyasaye ogwedhna jodalani. Mungu wetu abariki kwa watu wa hili boma. Mosemiyowa kwe nyaka ne wadonjo e dala ka nyoro gotieno. Ambao wametupa amani tangu tuingie hapa jana usiku. Kendo mama ma min Feni, Nyasaye mondo ogwedhi. Mama make Feni, Mungu akubariki. Jower to gi ji duto te mosetiyo matek e liel liel pek. Waimbaji na wote ambao wamefanya kazi zaidi hapa. To waseneno kwe makende to gi yot mang'eny. Tumeona amani na wepesi mwingi. Wagone Nyasaye erokamano. Wamshukuru Mwenyezi Mungu. Ok adwa naketh kinde. Sitaki nikaharibu muda. Bishop Abiyo, Nyasaye mondo ogwedhi. Mungu akubariki askofu. Amen. Amen. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu Jadong Bernard, Mungu awabariki. Pastor Cornelius, God bless you. Mungu awabariki sana. Charles Odalo, be 1 minute. Charles Odalo. Wadwa ni mondo wawe thuolo mondo kuong aduok program. Nataka nikaache nafasi mondo gol chiwo ma wagogo mos. Na nikapeane ratiba jinsi tunaweza kutoa matoleo yetu. Moseji baba. Opaki Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Charles Owando Odalo, pastor. Charles Owando Odalo, mchungaji. E kanisa mar Community Transformation. Hicho, katika kanisa la Community Transformation. Abiro ka e lo nikech Feni kod jakwa bishop. Nimekuja hapa kwa niaba ya Feni pamoja na askofu. Feni nosiepna. Feni alikuwa rafiki yangu. Kendo kung'iyo wer mogoyo mar Oloyo Lweny. Ukiona wimbo ambao ameimba Oloyo Lweny, ameshinda vita. Ane jakandho marachar. Mimi ndiye nimevaa kanzu nyeupe. Koro ne watiyo kode tich Nyasaye. God bless you. Tulikuwa tunafanya naye kazi ya Mungu. Yienauru mondo arwake senior pastor marwa Reverend Fred Gari. Nikubalie nikamkaribishe mchungaji wetu mkuu Reverend Gari. Fred Gari. Fred Gari. Biane. Njoo. Nyasaye onja ibe ni semoso ji. Before matin. Ok aneno kokweni kar jower kacha. Before matin. Hallelujah. Amen. Ruoth Yesu opaki. Wanasifiwe. Opaki Yesu. Wanasifiwe tena. Wamosre kor yamo. Tusalimiane hewani. Wach Nyasaye kosekadho, wamosre kor yamo. Baada ya neno la Mungu tusalimiane hewani. Wadwa ni watieki to nyaka wawinj wach mar mama. Tunataka tumalize lakini lazima tusikie neno kutoka kwa mama. Kendo wadwa ema nyaka gonywa ka wadhi. Na ndugu yetu ndipo ataweza pate nafasi ya kwenda. Wan gi jatich Nyasaye modong' ma en odhi timonwa dolo e dho liel. Tuko na mjakazi wa Mungu ambaye amebaki ataweza kutufanyia ukuhani pale katika kaburi. Iluongo ni Vicar General mar St. Meshach Ministries International. Naitwa kasisi General ya St. Monica. Owuok all along from Nairobi. Ametoka kule Nairobi. En ema odhi timonwa dolo e dho liel. Ni yeye ataweza kutufanyia ukuhani pale kaburini. Jaduong' chung' achung'a e bi mak microphone ni dakika achiel kende nikech ang'eyo ni ka mano ok otimore tudhi riemba tich kadok Nairobi. Hebu shika tu kipaza sauti kidogo ndiposa Praise the msinifukuze. Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mvua inakuja na hatutaki kupoteza wakati. Koth Mungu biro awabariki to kwadwano sana. alo, wakwadwano waketh kinde, Nyasaye ogwedhu. Administration ok wawe oko. Hatujaacha ratiba ya mpangilio ambayo tumekuwa nayo hapa mwafaka. Yes, be assistant chief kata chief nitie chokruogni? Je, tunaye diwani hapa ama assistant chief akiwa hapa? Ka entie to arwaki administration ok dwa wega oko. Akiwa hapa tafadhali chukua kipaza sauti. Ne waneno kwe maber miyo wadwari. Aa, ni kwa, sa, kwa ajili yenu tukaona amani kubwa. Sadaka ni awe lweti mana sani. Sadaka hii nimeacha mkononi mwako. Rwak osiepeni tikawna pesa. Oh, chukua pesa. Nyasachiel pesa. Pesa. Amen. Amen. Erokamano, Master of Ceremony. Yienauru mokwongo mondo mi amosu nu okweuru te. Nikubalie ni wasalimu nyote. Ebu wafuane malo kama ka unena. Haleluya. Jamani. Ang'e ni ji mang'eny ong'e ni chife ok lem, lakini hata lemo. Oh, mokwongo yienauru mondo mi atim mos kuom wito nyako matin Feni. Feni aparo nang'eye kaka nang'eye, nok ang'eye kaka kawuono ang'eye. Ang'eye mopogore nikech wir. Nikech ndalo mane wantie, nok asefwenyo ni to kara nitiere talanta ma can be dormant, manyalo bedo kuom ng'ato to ng'ato kia. Koro kata in bende kineno gima timore, nitiere dormant talents kuomi, wuog oko mondo talents ni obed talent. Mar ariyo, ago erokamano ne jotich Nyasaye moseloso gima chalo kama mondo mi obedie. Jodala mar Waloma, ukawo chir ma korka koru, mano ber mang'eny, nyiso ni ung'eyo gik matimore e pinyni. Kendo mar ariyo, waneno liel mane opogore. Waneno ka lori, o, nying mar lori aneno ka wuok, tiende ni orwako gimachielo kuome ka jotich Nyasaye owire. Kendo wageno ni lori biro kawo lo, loch mare ma jaode oweyo kendo biro dhi godo mbele. Lori yie ayieya gi sani koro ok ti, iyie titimo. Timno ema biro goli oko, to ka iyie tichako iweyo tichako imedo kuong'. Koro mano nyaka ipar ahinya. Giluonga ni Richard Juma Kela, ja Kisumo. An assistant chief mar area makani. Arwako welo duto te ma odonjo ka nyadichiel kendo ni beduru thuolo kama wantiere en kama ber mana kaka nosewachi. Luoro moro nyo obedo gi joma moko wacho ni seche moko koko nyalo bedo, wan karwa ka onge koko, ji ti nigi lony, lonyno ema pod wadwaro. Arwako jodong gweng' mantiere ka, kia ni gichwe gifwa fwaya kama kama gintiere. Ang'e ni un ok ema noyal cha ma makawo kowadgi cha. Un un udhi direct. Chief bende wan go ka mano wito e waigi. Chief Kantona ma Geng'a, aparo ni osewuok matin, lakini onego bed ni nowuoyo, lakini nikech time odhi kamachielo kendo, omiyo agone mos mang'eny kuom gima osetimore. Moloyo gima adwa wacho matin kaluwore gi saa en ni jo Makalda Kanyarwanda wa expect mondo mwabed gi county commissioner machiegni, ibiro nyisu tarik mondo mi olosnwa wach mare Makalda gi Kanyarwanda mopogore e county, sub counties ariyo giriwore, koro ok nyal nyalore to onyalo biro sa asaya. Koro kobiro tibiro luongu mondo mi wach ni udhi Miuru koso udhi North ka, Nyatike. Mano gima nitiere mabiro dhi mbele. Mogik manyalo wacho en ni IDs ne joma osekawo IDs kindly nena mondo mi iyud ID ni. Ok adwa wacho mang'eny ta amor gi jotich Nyasaye mosebedo kendo mosekelo weche. Omiyowa omiyowa tich maber kendo tich mayot kendo kaluwore kaka nubiro ayie ni Nyasaye notiyo kodu kod adieri. Erokamano, aparo ni uneno konyisa ka mondo mi wagoye arambe moro matin ma